Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' wang'iye kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ngima makare oting'o ang'o? Ngima makare oting'o chiemo makare, oting'o dhi neno laktar kadichiel kipimo king'iyo ni dendi chal nade. Ngima makare oting'o fwenyo tuoche chon kaachiel kod thiedhogi kata dak kodgi e yo makare. Ngima makare oting'o gik mang'eny mokalo, to bende ngima makare oting'o chiemo makare. Wacho ga pile pile ni in gima ichamo. Amor mokalo ni wendo wa osechopo e studio ka a. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en nyar kanye, en laktar molonyo weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth. Iluonga ni Phoebe Ongadi, an Nyarongo Kamagambo. Alonyo weche meke puonjo oganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata wathiedh tuoche. Gi dho ngere wacho ni registered dietitian. Kamano. Amor mar bedo kodi e studio Dr. Phoebe Nyamigori County, eh? Kamano ahinya. Kauna dweni wagoye mbaka kotenore kod jotuo mantiere kod autism kata nyithindo mantiere kod autism. Kaka onego beni gi chiemo makare kuom jotuo mar autism. Kapok wadonje chiemo makare kuom jotuo autism. Autism en ang'o? Erokamano ahinya. Autism wanyalo wacho ni e developing countries ka Kenya pod en tuo mawendo. Ka wadhi e pinje maoko gimoro ni awareness osetimore, gine kamiluongo ni acceptance. Yani giseng'eyo koro gikawo. Kenya koni pod awareness pod ni piny. En tuo mar obwongo ma chando nyithindo yudore ka giwa samo nyuolgi. To en tuo ma ranyisi ne piyo en ga behavioral kata mana nyathi ok bedo gi social skills kata mana skills meke wuoyo kachiel kata mana eye contact. Koro en tuo ma chando obwongo kendo onyisore kaka behavioral. Jo parents mang'eny kata jonyuol mang'eny bro wacho ni higni ariyo gi nus nyathi onyuol maber to koro ok owinji. Oneno ka koro ok onyal chako wacho weche kata mana baba mama weche ma nyithindo age ne wacho. Kendo neno ka nyathi kata kiluonge to ok ong'i kuma idhiye, ok ong'i eye contact. En nyathi maonge gi interest ahinya. Kendo yudo ka gin nyithindo konyuol gi rude to ka achiel onge gi autism to achiel nigi autism. Gin nyithindo mopogore kabisa. Koro wacho ni autism spectrum disorder. En spectrum nikech ofulo ni omako ji mopogore opogore. Spectrum ofulo ni gima lach kaso kako nyisore nyathi achiel dhi pogore kabisa kako dhi nyisore nyathi machielo. Nyalo bedo mild, nyalo bedo severe. Nyalo bedo verbal manyiso nyathi nyalo wuoyo to ok obi ng'i, be ok obi bedo interested kata mana gik mantiere alworane. Onyalo bedo non verbal makoro nyathi ok owuo to nyithindo ma kamago ok gin deaf, ok gin momo giwinjo to mana nikech koro speech development chani bedo piny. WHO wacho ni nyathi achiel kuom nyithindo 68 Kenya ka nyuolo gi autistic traits. Mano atamalo mantie malo. To kendo wacho ni autism ni en ng'enyne atamalo oyudo nyithindo ma yowuoyi moloyo nyithindo manyiri. Koro awareness e kama wantiere. Mine mang'eny paro nyithindo go nikech gima society. Mase kod twagni wadwani mondo mi kata idwani mondo mi imediso jonyuol ni ponono ni nyuolo nyathi ma en autistic kata mantiere kod chandruogni to ok onego beni pande. Nitiere kaka wanyalo dak kodgi, nitiere kaka inyalo rite mondo mi obed kod ngima makare. Kwano awinjo ka ni malo mokalo Dr. Phoebe. Nyathi achiel kuom nyithindo 68 nitiere gi autistic traits. To kawacho ni autistic traits gimomiyo wacho kabisa ni awareness nyaka bedi. En ni nyithindo gi en tuo ma koyud chon. Kofwenye chon kotimne gimiluongo ni early intervention. To nyathini dongo maber kendo ka obedo ng'ama duong' to kendo kata mana assistance mang'eny ok obi bedo go. Koro gima hinyowa kabisa en late diagnosis. Kata mana late intervention. Koro ber ka osebedo matin ka janyuol ofwenyo ni higni ariyo gi nus nyathi ok nyal wuoyo, nyathi ok nyal socialize maber, ok ong'iye wang'i. Neno ka odwani mondo ohinyre, ogo gik moko, ogoyo kamoro machiel repeatedly, owacho gimoro achiel repeatedly. Kendo nyithindo ma kamago bende ok gihero mondo oloknegi routine. Nodwano ni ka en nanga makama to mane morwako. Ineno kolokore to koro otamore. Ok en nyathi manyalo kata wacho ni dhi mos ng'ane ok onyal ng'eyo. Koro kofweny mago chon to nitiere therapy. Kendo sani kata mana osiptende meke public ni kodgi. Russia nitiere gi occupational therapy mar nyithindo. Osiptende kata mana meke counties Homabay referral ni kod Migori referral. Gin occupation centers makonyo nyithindo gi. Nikech ka okonye chon to ibro tege mondo chieng' moro ka oduong' ka wuoyo gi parents mang'eny
To gima chandogi kabisa en ni nyathina ni ka osedongo mobedo maduong' to bedo nade ka koro jegni 18 jegni 20 jegni 30 ka aseonge to ere kaka ibokony nikech nyithindo gin jok ma ikonyo mondo chiem, ikonyo mondo wuo, ikonyo mondo socialize, ikonyo mondo ong'e gik moko. Koro early intervention no otimore maber e pinje maoko, to pinywa ma Kenya kapod en chien mokwongo nikech cultural iyudo ka society view minegi kata mana parents gi marach, to sana iyudo ka ng'ama ting'o burden, nyathi monyuol gi ng'ol moro amora, ng'ama dhi ting'o pekno en ga ng'ama miyo. To kendo ineno ka koro iketo ne blame. To kaka autism gima kele pok ong'e, tuo mar obwongo no pok ong'e gima kele. Onyalo bedo genetic, igame koa e familia, onyalo bedo environmental. Koro kawuono wadwaro mondo twagni wa embrace kata mana jok ma waneno ka nyithindgi opogore gi nyithiwa, wa embrace gi, to kendo bende nitiere kony manyalo yudore kony nyathi chon mobedo supported. Gin very talented nyithindogi nikech en nyathi madwani katimo gimoro achiel to gino emotime. Koro yudo ka en very talented kata mana ka kwano no, to yudo ka gitimo kwano maber kabisa. Kendo kata ko gibedo supported early intervention, ka gibedo jomadongo to ka gidonje puonjo to gipuonjo maber kabisa. Kendo kata jomko donjo kata mana puonjo weche puodho, puonjo weche computer, puonjo weche goro, kata mana dakteche gitimo maber. To mana ka watimo gimulongo ni acceptance kaka society, to wamiyo nyithindo gimulongo ni early intervention. Imulonwa kacha ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bede ni nyathi nitiere kod autism, kata nyathi ok dong e yo makare manyalo rocho ngimane e ndalo mabiro. Kuom ranyisi wacho kacha ni kapono ni nyathi ma avoid eye contact, ok obi ng'iyo wang'e tir, odwano tim gimoro ma kata ka en kogoyo to onuoye mang'eny, ok onyalo wacho weche ma basic kaka mama, baba ma nyithindo ok odwa bedo kama ji nitie, to ok odwa timo gimoro achiel. Lani komulo ma kiluonge to sewuok odhi, kiluonge to sewuok odhi. Ngondo no timo gimoro achiel, ka en cartoon achiel, to cartoon achiel ema dwano watch kende ma ok ilokone, kendo kiloko to neno ka koro samoro nyaka mana hinyore owuon, kendo nyalo hinyo jok mantiere alworane. Mama go ranyisi ma ka ng'ato neno to onego bed ni ochich. To mokwongo kabisa en nyathi higni 2.5 to pok owuoyo. Mano en ga ranyisi mokwongo ma jonyuol mang'eny nenoga to ka gidhi osiptal. To ber ka osiptal bende nitiere high levels of diagnosis mondo nyithindo go bed referred chon okonygi. Seche ma ng'ato neno ranyisi gi, iwacho ni kik ng'ato par ni ma anyalo bedo juok ni pando nyathi, tema tek mondo michop gi nyathi ne osiptal. En a spectrum disorder, autistic spectrum en tuo, to en tuo manyalo bedo managed. To kendo en tuo ma gima kele, nyalo kele gi genetics, nyalo kele gi environmental. Manyiso ni ka oyude chon, to onyalo bedo manage maber. Koro kik pand nyithindo gi udi, kik wa show stigma kata discrimination sana ne jonyuol matemo mondo obed gi nyithindo man gi nyithindo mopogore gi mekwa, man kata mana gi nyithindo moko mopogore gi mwaneno. Koro ranyisi go gin achiel kuom gigo ma janyuol kobedo godo to kik oling. Ka nyathi neno ka en gi pogruok moro, nyalo bedo ni neurological disorder moro no bedo matin, kata ka sama NH sama inyuole kata sama otin, to koro ber ka odhi osiptal mondo diagnosis otimre, mondo otimne therapy chon mondo okonyre kaka odongo. Dr. Phoebe, in laktar molonye weche mag chiemo makare, kendo thoth ne ng'iyoga kaka nyithindo onego bed ni chiemo, joma dongo, mine mapek, mine mayach onego bed ni chiemo. Koro adwa ni waketa ni maino kuom chiemo makare ne jotuo autism. Challenges magi mathoroga bedo ne nyithindo mantiere kod autism e yore mag chiemo. Erokamano ahinya. Challenge mokwongo mabedo ne nyithindo gi en gimiluongo ni food selection. Nikech kaka wacho ni autism en obwongo, to obwongo dwaro tim gimoro achiel. To dwaro ni gimoro achiel no ema okete pache. Koro food selection kata mana food preference nyalo bedo ni challenge mokwongo. Mar ariyo, gidhi gi color, kata mana rangi moro dwaro ka en soda no, ka en crisps, ka en biscuits, to mage ma odwaro. Tudo ka samoro bende janyuol bende ol, koro neno ni we amiya odwaro mondo timre nade mondo oling. To samoro bende kwa timo gigweko to nyalo cause ne nyathino problems. Machielo mag bedo godo bende en gimiluongo ni blood sugar fluctuations. Mano bedo nikech neurological challenges mantiere obwongo gweko. Koro sama blood sugar bedo fluctuated, to symptoms meke autistic features go medore. Koro nyathino nyalo bedo gi symptoms mang'eny, gik mowacho godo go gik moko kende, ok odwar bedo aggressive, kata mana bedo makoro odwano injo moko, odwani mondo inyre, kata mana bedo ni koro koda wuoyo gi ji. Machielo bende machando gi en gimiluongo ni GI,
GI kata gastrointestinal disorders. Mano koro chiemo kaka chiemo bedo digested, kaka chiemo itiyo godo regore del, kaka rigore ich. Mano bende gibedo ga gi problems machal kamano. To machando kabisa en gimiluongo ni food selection kata mana food preference. Emomiyo koro nyaka gitimne gi therapy. Seche ma ng'ato nitiere kod nyathi ma autistic, nitiere kod chandruok mar food selection kata preference mar chiemo moro modwaro, ing'e maber ni chiemo ni tok kare gi nyathini. Samoro en soda ni musiko dwaro to kanyo emusike. Ere gima janyuol onego bed ni timo nikech soda ni ang' nokelne chandruok, ok dhi miye madini madwarore, kaka janyuol onego bed ni timo nang'o? Erokamano nya kaka janyuol gi mokwongo onego bed ni ka en janyuol manyalo kata mana man machiegni gi osiptal mawacho ni nitiere gi occupational therapies gieki, to onyalo timo gima iluongo ni speech gimiluongo ni speech therapy. Koro feeding therapy. Koro feeding therapy ni enitime ga kuonde mantiere occupational therapy systems. Koro feeding therapy mokwongo gima gitimo en ni gitemo mondo gi repeat, nikech nyathi ma autistic odwaro ni mondo gimoro bed repeated. Ema timore kata mana occupation. Ka en idwa ni mondo ng'e ni maendi en san, to nyaka repeat plate di ng'eny. Kendo sama itimo kamano to dhi register obwongo ne. Koro kidwaro mong'e avocado for example, nyaka koro repeat ne tibedo consistent. Mar ariyo, nyaka ibed consistent gi sama imiye chiemo, nikech gin nyithindo madwano dhi gi pattern. Gin nyithindo mok dwa ni mondo patterns gi obed interfered. Koro ka iseng'iye ni saa 2 nitiere breakfast, obed breakfast no saa 2. To ijiwe kendo itemo mondo ikel rangi mopogore opogore. Ka en rangi mohero, to mane rangi mitiyo godo mondo ikete chiemo noero. Koro repetition konyo nuoyo ne sate ber mar chiemo noero. Kata mana kwere sate ni soda rach. Nitiere kaka inyalo kwere. To kendo awacho ni ken parents manyalo to ginyalo dhi e speech therapy, feeding therapy, mondo nyathino oyud jok manyalo konye. Machando gi kendo en kaka injako chiemo, motor development. Njako chiemo no bende samoro chando gi nikech development bedo delayed, kata mana dongruok gi bedo mapiny. Koro ka dongruok bedo mapiny to kata mana njako chiemo, motor development bende bedo piny. Koro gi nyithindo minyal kony bende mondo ong'e kaka inyalo njako chiemo, kendo bende ong'e kaka inyal muony chiemo. Kichido kam ng'enygi kita chiemo dhogi to dwani mondo omuony ma ok onjako. To ok ni gihero nikech motor development cha podi. Koro gi nyithindo manyaka bed supported. Consistency manyiso ni itimo gino tinuoye sate. Isiki repeat. Kaso incorporate a balanced diet. Kech kang oketo balanced diet to koro kobido nutrients madwarore. To nikech en gi GI problems tere kaindi, en gi food selection bende chande kato en gi obwongo to gi slow development. To gi goduto te nyaka podango chiemo maber. Nikech chiemo ne mabokonye mondo development bede mapiyo. Ma in kaka janyuol intiere kod tich mang'eny mokalo to jonyuol kende nyaka jogo mantiere e alwora nyaka gine kaka gi support janyuol nikech nyathi en mar anyuola, ok en mar ng'ata achiel. Yiena wakaw yueyo mana matin nono waduogo bang' thuolo machuok mokalo wang'iyo ni to kare gin chiemo mage monego bed ni miyo nyathi mantiere kod chandruok mar autism. To mana kaka daktari wacho onego bed ni ibedo consistent, to mano kendo wacho ni onego bed ni nuoyo ni maber mondo miyo ng'e ni maber. Kik isud nyakwara Ramogi ajwang'. Are you ready to turn your Skizatunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizatune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizatune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza Tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wache to go kot to jibiro tek Noero sort out dispute kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade
Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar Gin Kanye Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Penjo sebete wikit ji ma odak e iye. Mugo asetemo gimano ka onge. Adwaro tich. To ka tich onge to pod ma vijana gi pod dhi unde mara yudo kamoro kamoko wuodho atem iko magisedhi. En kido mage manyaka joma tindo loki ka gidwaro lokruok ne ngimagi. The problem with our youths today is sana manyanza. Mabeo kadar jambo wala handouts. To mani gima enyo. To bende jotelo seketo gi machiegni kendo poro wach kodgi e ng'eyo midhiero margi. Nitie nyaka mapingi kapok ong'e ni ng'ama nade, ni mago grup ma madho nyasore kuro, mago werego uru. Koro ing'e ka leaders moseketo ni unun jonjaga ok ginyal konyo kara jomage madwa konyo. Riwri kodwa kawuono tarik 8 saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Phoebe wang'eyo chiemo makare ne jotuo autism ma bende daktari nyiso wakacha ni en chandruok ma otudore mang'eny mokalo nikech owuok e obwongo obire yore mopogore opogore. Pod itimo nonro ni debede ni chutho ere kaka inyalo geng'e ma bende wabomulo bang'e matin. To kapok wamulo kanyo Dr. Phoebe ne wang'eyo kacha yore mag chiemo makare ne wantiere ka repeat mode ma en gimino ni soda rach, sweet rach, kamano. Ne wang'eyo kacha kaka inyalo keto diet makare mondo mi ngima ne obed makare. Wachak gi kanyo. Wachak gi kanyo gimiluongo ni feeding therapy. Magi nyithindo manyaka kony nikech ka ok okony kata mano obed supported. Kendo sama watimo gimiluongo ni feeding therapy no wajawacho ni nyithindo mantiere e yodno maonge gi autism gi play a very big role mondo ginene nyathi machielo matuoni o catch up nikech gine magibo puonje, gine magitugo kode, gine magin kode. Koro nyaka watim luongo ni repeating mode nikech gin jok nyithindo bende ma bedo driven gi sensory. En ka oseneno gimoro to ka ok odware to ose switch off koro onge kakibo timone. Koro ka mago ko otimore kamano ero to wanyalo konye gi repetition, wanyalo konye gi therapy kaka wanyalo konye. Koro mokwaka wakete screen wano ero iyudo ka ng'eny nyithindo man gi autism gibedo gi gimiluongo ni nutritional deficiencies. To nutritional deficiencies gibedo gondo nikech gimiluongo ni food preference kata mana sensory mosibedo kwa yiero chiemo. To ka iyudo kaka giyiero chiemo, gidoro chiemo ma mile obed soda, obed chocolates, candies, obed chips kata fries, obed processed meats. To chiemo gi tete kai neno gitin gi madili, gitin gi antioxidants, gitin gi fiber. To wasewacho ni achiel kuom midhiero ma nyithindo gi neno en gastrointestinal problems. Manyiso ni kaka chiemo bedo digested, bedo problem. Koro ka nyaka ang'wane kaka ogologi. Deficiency ma chando gi kabisa en gimiluongo ni scurvy kata mana vitamin C. Iyudo ka gums samoro bleed. To kendo ka giyudo kata adhola moro matin to chango ne tek nikech vitamin C motegno e del onge. To wang'eyo ni vitamin C kuom olemo. To mondo ang icham olemo no nyaka ang repetition cha ang timre, nyaka ang consistency cha ang timre. Nyiso ng'eyo ni ka ang saa 4 ochopo to olemo moro dhi biro ka, to olemo no nyaka ang achame. Kendo watimo sensory stimulation ka olemo no neno ka ki blend to oero kala ma green. To kise blend to olne kikombe ma green to ocham. Nikech jonyuol mang'eny masebedo kata mowuoyogo nyiso wa ni sama nyathi ochamo chiemo man gi sukari mang'eny to yudo ka behavioral changes go bedo malo matin. Koro hyperactivity. Chalo mana nikech sukari. Attention disorder, hypertension disorder. Nikech sukari nero koro medo mondo behavior cha obed malo matin. Koro ka watimo mano to wanyalo konyo. Kwa puonjo gi balance diet kendo watero gi therapy mondo speech cha olosi. Sama speech cha iloso to kata mana kaka onyalo njako chiemo bende upuonjore mos. Kaka onyalo muonyo chiemo bende upuonjore mos. Ma kaber to magi okonego bende imiyo nyathi mantiere kod autism. Chiemo mag mo mang'eny kaka butter, margarine
waneno kacha sukari, chiemo mantiere kod sukari mang'eny, bende wacho kacha ni oyo, mano bro miyo ranyisi ka medore mang'eny kata kaporo ne en hinyruok. Chiemo mamili e dhok, chips, sausage, cakes gi soda, mago onego bed ni ok onego bed ni miyo nyathi mantiere kod autism. Kamano. Chiemo monego bed ni miye kod kaka nyalo konyo dende. Kod kako onego bed ni miye nikech jako chiemo bende tek. Jako chiemo bende tek. Koro ka kendo jako chiemo bende tek to wawacho ni ok odwar ni mondo wamiye chiemo morega ahinya. Nyathi ma jehigni 3, higni 4, higni 5 onego bed ni chiemo man gi texture matin konyo gi mondo ging'e njako chiemo. Mokuongo nyaka wamigi chiemo mantiere gi fiber nikech gin gi problems meke ich constipation chando giga to gi diarrhea kata mana digestion. Koro kwa miyo gi chiemo mantiere gi fiber to konyo mondo digestion no obed maber. To kwa nene picha waka chicha ibo wacho ni chiemo matin gi gluten, matin gi chak. Bende nitiere data kata mana research moko ma wacho ni ka wachiwo chiemo matin gi gluten wasebedo kwa puonjore kani en protein ma yudore e wheat, yudore e barley, yudore e rye. To sana wheat mwang'eyo en ngano. Koro kwa miyo gi gluten mantiere kanyo no oseyud ni samoro research yudo ni nyithindo machame ahinya nyalo bedo ni symptoms peke autism go nyalo bedo ni medore matin kaka hyperactivity medore matin ka gichamo chiemo mang'eny man gi gluten. Koro nitiere jomoko wacho ni ka gitemo gluten free diet konyo gi matin. Jomoko bende wacho ni ka gitemo diet man gi less refined sugars kata mana sukari mabedo mang'eny matin. To bende wacho ni diet ma very strict bende nyalo kelo challenges ne ng'ama parent, nyalo kelo challenge ne ng'ama nyathi. Koro ber ka itemo mondo ibed flexible ni to ere gima nyalo work for you. Ka obedo very strict to ibo bedo stressed nikech samoro ok odwar to nyathinde bedo stressed ok obi kawo. To secho ni sama autism niendi ng'eny gi nigi gimiluongo ni nutritional deficiencies. Makaber gluten free diet. Gluten free diet nyalo temo nikech research yude ni en kan wachamo chiemo matin gi gluten ne nyithindo ma nigi shida mar obwongo kata autism to symptoms meke autistic behaviors go. To mind ibiyudo ka mana kaka wacho ni en spectrum. Ofulo ni nyathi ka nyathi. Ranyisi ge mopogore. Koro ranyisi ma nyathi achiel bro nyiso bro pogore. To koro kaka janyuol kitemo ka inyalo golo gluten kata mana for 2 weeks mondo i observe nyathino. Neno ka nitiere pogro ka en more calm, ineno ka o concentrate matin to nyalo wacho ni kale gluten. Nyaka mana golo sukari, but sukari bende ok ber nikech ng'enyne jonyuol mowuoyo godo wacho ni sukari, tam, peremende, sweet, soda, biscuits, crisps, mano gik ma ka gimiyo nyithindo go mang'eny to gineno ka hyperactivity bedo malo to kendo autistic symptoms ka bedo malo matin. Waseng'eyo kacha mago monego beni wabedo godo mabor kata mwaduoko chien kapo nono ni in janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod autism. Wayudo kacha chandruoge kata challenges ma nyithindo gi nitiere godo. Namba 1 wacho kacha ni food preference. Tene nitiere modwaro kata ogeno sate modwa ni mondo miyo cham. Adwa ni mondo mikoro wang'e ne chiemo makare monego beni imiyo nyithindo gi. Wasewacho kacha ni gluten free, wasewacho kacha ni sugars bendi golo. Koro wang'e ne mantiere e alworawa monego beni imiyo nyithindo mantiere kod autism. Erokamano mokwongo wawacho kuom fiber, mano fruits to gi vegetables, alode to gi olembe. To kendo wacho ni ng'eny nyithindo gi ok gibiero olemo, ok gibiero alot. To gima isiki nuoyo gi hera, ok inuo gi chwang, inuo ne gi hera mondo ong'eni mano gima en. To kendo ka jite, oneno ka jite mantiere odno chame, to ibedo gi a consistent pattern. Nikech en nyathi ma ok dwa ni mondo interfere kode gi pattern. En nyathi ma kata kaka gidongo to dwa ni kopango wuoche kako pange no, to kako pange ne kako yude, ka interfere teneno kakoro chande. Koro consistency mondo oher alode. Onyalo hero alode kitede kendi loso ne yore mopogore. Moko ma pod nitiere gi sensory kata mana moto, moko nyalo jako maber nyalo los negi vegetable juices. Loso vegetable juice, nyalo loso fruit juice, monyalo chamo, nyalo loso puddings, monyalo chamo, nyalo los milkshake jok manyalo. To kata mana olemo mwayudo e dala, nyala biyo, kata machungwa cha kikombe, timedo gi pi modho to madho. Mano mokwongo. Mano konyo. Mar ariyo, omega 3, omega 6 fatty acids. Mago chiemo makonyo tego obwongo. Kechocho ni ka autism kata mana tuo niendi oyudo ka obwongo bedo affected, okotegno maber. Koro ka wamedo chiemo mangi omega 3, omega 6. To wasebedo kwa wacho ka ni mago rech, fatty fish ni kode, rech aina te ni kode. Hapa ni mamake kanyo mana matin, kar rech kanyo omega 3
fatty acids wang'eyo chiemo makare ne nyithindo mantiere kod autism mondo mi symptoms kata ranyisi ka kik nyisre ahinya nikech ka ginyisore ga to thothne nyithindo gi thoro hinyore mang'eny mokalo. Yena wakaw yoyo mana matin ka waduogo kidieny mar adek wadhi chako gi kanyo to dhi bedo kidieny ni dhi bedo kod thuolo makende mar penjo laktar. Dr. Phoebe nitiere ka obiro doko penjo duto te ma intiere godo. En kidieny mokadwa ni bed godo mabor kata matin kikisudi. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 *402# to get blessed. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda lunya ka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato mar rameny piny. Chik by donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek sa 1:45 otieno. This is a case whereby once you are caught the parts down, you must own up. Jatend piny Kenya William Ruto golo siem ne joma uso mbolea mabandia ka od bura bende ne oketo jatend migawo mar pur Mithika Linturi Tesre. Hata kwa bichungo ngomo nikech ki stop salary mar ginene mar jonyeri. Na hata kwa hii si ati hakuna pesa ziko. Jochiw thieth ma Autism ni clinical officers no bago ng'anyo kaseo sirikal kuom deko mar keto tim winjruok margi ka kaunti ma Nyeri to bogo riembe tich lakteche 59 masani ong'anyo. Wan gi talanta lakini kuminyalo tang'e. Gigi minyalo chopo go kuminyalo tang'e cha ionge go. Wadwara ni at least to security ne dibet through omiwa gimoro. E tielo mogik mar report wi kar dak ma 1000 Street, Oyugis, County ma Homa Bay, wamedo winjo maling'ling ma jodak gi kweth mani alorano nigo kod kwayo mage. Machiegni kendo penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Mana kaka nasewacho ni ma en kidieny ni penjo duto te ma inyalo bedo godo bed thuolo mokalo mondo mi penj Dr. Phoebe. Ayudo penjo moro ka daktari adwa ni mondo mi asome kaka en mondo mi iduoka jawinjo wani kata janeno wani. Ni an gi nyathi to en jahigni 2 gi dweche 10 pok owuoyo maber. To ka okaw simu to oketo wer achiel ma ok loki, alafu ohero soda mar afya kato ohero nuoyo wach ma ng'ato wacho ma en autism koso. To ere kaka onyalo konyo nyathini nikech ohero soda kaito iwachonwa kacha ni pok owuoyo maber higni 2 kod dweche 10. Daher mondo mi konye janeno wane. Ero ka iluonge ni
Ok wacho nyinge. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom penjo mipenjono. Mano janyuol maber manyiso ni en aware gi gima owacho ni. Koro kaka wapuonjore ga pile. Akwayo ni makia makakanye wakawie simu koka wadhi nyime. Ok, olalna. Wadog chien matin. Kaka wacho ga pile ni diagnosis minyal tim maber en itimo e osiptal. To ber ka wang'eyo symptoms mwase wuoye. Nyalo bedo ni nyathino en slow, ja igni 2 gi dweche 3 pok wuoyo awuoya nikech en slow. To ber ka koro dhi e osiptal outpatient mora mora. Mantiere kata mana government hospitals kata mana private hospitals jok manyalo nyalo refer to kamiluongo ni Child Development Center. Wacho ni ranyisi mokwongo en koso wuoyo igni 2 gi nus ka dhi igni 3. Koso kata mana wacho weche moko ma nyithindo moko wacho kipimo gi nyithindo maromore kode. Kendo preference no bende nyalo bedo nikech wacho ni ohero gimoro nyithindo ohero gimoro achiel to be ok gidwa ni mondo loki. Koro nyalo bedo ni oken. Koro ber ka odhi osiptal mondo odhi kamiluongo ni Child Development Center mondo timne diagnosis maber mondo nyathino oyud konyruok e samo. Kiko assume nikech samore late bloomer kaka iwacho no ama enolewa to obro dhi maber ndalo mabiro kanyo. Daktari ne wang'iyo kacha chiemo makare ne nyithindo mantiere kod autism kanye mane wacho. Ne wacho ni omega 3 omega 6 fatty acids mago chiemo magero obwongo. Wasebedo kwa wuoyo kuom rech pile pile. Kendo nyathi man gi autism to wa encourage gi mondo gicham rech diriyo kata didek e juma. To rech mopogore opogore obed mbuta obed ngege obed omena ne jogo manyalo to kata ka oginyal omena ni podi nyal chwake mayom mondo ochame. To bed kata mana food fortification ka en nyu kacha to podi nyal kete njugu inyal rege gi njugu inyal rege gi seeds kata mana mwanene screen wa iluongo ni nuts and seeds inyal rege gi kodhi mar budho inyal rege gi sim kata njugu. Samo timo kamano roto omedo berne. To kata mana wasebedo kwa puonjore bende kuom chiemo moko kaka rabuon manyalo bedo fortified gi omega 3 fatty acids kaka njugu. Yena mondo miaka usimbi Jacqueline Kiyena. Hello Jacqueline, penj laktar. Hello, ma Jacqueline to yeke madel. Machiegni. Na penjo daktari. Ndio na mosongo nitiere kinde moro mosiek ng'ato tuone to kogoro nyathine machiegni. To nyathini gini kaka nang'wale to koro kete mana gano tito cha mandas pile ka pile. Maka mandas onge to okechien. Mando penjo na mokwongo. Penjo na mar ariyo wacho niya. Koro kaka an gi nyathi ma nigi tuo mar obwongo. To kaka tuo ni nogoye, to chien tito na mana miyo ohero chamo michele kende mar odong' osiko chamo. Koro be naketo kata ni michele ni ema miyo. But koro duga kwenye ka gino kwa neno ka loko dende, keto dende marathon. Kato kora duga wacho ni gima adwa timo ni okaket ne diet mare. Koro aketo ni chiemo mwachamo ema ebo chamo. But agone nyathero kamano kamano ka chiemo go chamo maber lakini podi nitie moko motame. Koro kaka biscuit gik man gi sukari nyalo konyo nyuol ma nyithindgi nigi tuo aina ma daktari wacho no. Gige sukari ka giri ok gidwar nikech king'iyogi to gihero to duogo hinyogi sana kudo nyaka igi. Koro an gima timone mara ni endi gige sukari ok amiye seche moko atime nyaka gige tugi lakini ayudo kaka ikete gi ngima ma inyuon ne dwaro mok ngimane to giyudo godo lokruok mos. Kasto gima daktari chako wacho kendo ni onego bed ni timone gi therapy. Gin kaka daktari matimone therapy onego bed ni gibedo gi chuny mar konyo nikech adidi seche moko inyalo dhi ni tero nyathini iyudo ka daktari wendi ok omiyi kode moromo gi nyathi kaka idwaro. Ineno mana ka gibe moko nitiere adiri ma chuny goyombo nyithindo ainago ma mondo miyud manyalo konyi ma ibed gi moral iyudo ka gin achiel ok sokgi. Koro gin bende kaka gin kaka daktari onego bed ni seche moko gibedo gi paro maginyalo konyo godo janyuol kaka wan kamae nikech adiri teko tas makionge gi chuny aina doendi inyalo pando nyathi nikech nyawinjo kowacho ni jonyuol moko pando nyithindo. Inyalo pando nikech nitero nyathi osiptal mondo konyi timiyi training daktari wuon madwa ni midwaro ni mondo konyi to ok yot mondo mi iyudi. Koro kanego onego bed ni gikonyowa godo. Ago erokamano.
Kama na Jacqueline meda dhi nyime amor kuom chir ma intiere godo kachiel kod mijingo ma intiere godo mar jiwo jonyuol weteni manyalo bedo kod nyithindo mantiere kod autism. Iwinjo gima owacho ni nyathini noketo ni en nodwaro ga mana mchele to Jacqueline noloko ni ok kaka nyathini dwaro to en kaka janyuol mong'eyo gima ber ne nyathi obro timo gima kare ne nyathi. Adwa ni jiwie kanyo matin kod jogo marito kata mar receive nyithindo kata makonyo nyithindo e osiptal. Erokamano ne Jacqueline wacho gima ber kabisa kendo wamor ni ji mang'eny wacho ni nyithindo kiyudo gi to gi nyithindo mabedo kendo mayot kata mana kilo bedo mapiny gibedo gi vitamin deficiencies nikech preference kata mana selective giyiero gimoro achiel to gimoro achiel ema gidwa ni gichamo maka ok imiyo gi to kendo ineno ka nitiere stress to kako timo maber kabisa ni notemo mondo koro chiemo ma ji chame ot manyiso ni koro ok ni koro nyathi matuo no en gi special diet ne niche diet mowacho ni mondo cham en healthy diet gluten free diet en healthy diet omega 3 omega 6 en healthy diet olembe kod alode gin healthy diet makoro koneno ka ji te chamo to embe obedo gi jingo kendo bedo gi jipo mar chamo kako wacho ni samoro gi kuot chama nadir nikech gimo wacho ni gastrointestinal challenges magibedo godo kata mana challenges meke digestion. I hope ni dakteche moko bende owinjo gima ywak mar Jacqueline noero nikech wantiere kama gintiere kuonde meke konygo mondo gikony nyithindo mondo jonyuol kik pand nyithinde udi sama gibiro to nego yud professionalism manyiso ni onego beni wa empathize kendo wa understand nyithindo ma okel ka to wamiyo gi kony wamiyo gi therapy ma gi patience maluore nikech sama ikonyo kata mana sama ithiedho ng'ato to itiyo ne humanity kendo itiyo ne Nyasaye koro ber ka jogo ma rito nyithindo go bende rito gi hera to pod wawuoyo bende kata mana kuom aluora kuma nyithindo gi odake kik wanyis gi discrimination sana anyuola akweda anyuola ma relatives kata mana neighbors kes kamwang kang wanyiso nyathini discrimination en nyathi ma ok dwa tugo gi jomoko to kwang wanyiso kata mana janyuol cha discrimination to bro luor koro opando nyathino samo pande ot chogo bedo mayom nikech nyathi okuogo oko mondo yud vitamin D manyalo tego ne chogo ok oyuogo oko mondo tugi nyithindo moko kata tem tugo kende mondo obed gi mijingo meke del koro Jacqueline amor kondi kendo gimi wacho no en adir kabisa ambe amor kode to paronwa ni gini ok ni nyathini kende mantiere godo nyithindo mang'eny tiere kod chandruogni ere kaka wanyalo wuok oko kanyakla mondo wakony nyithindo gi nikech mana kaka ne Dr. Phoebe wacho bro chopo ndalo moro ma samoro kaka janyuol onge pinyni to ere kaka nyathini bro chung kar kende ere kaka onyalo bedo kata kaponi osebedo jahigni mathoth kanye mapani ne wantiere wacho ni ng'eny jonyuol mawuoyo godo watemo jiwo gi nikech kipenjo ni to koro kiny chal nade yiena mondo mwakaw simu kata wadhi nyime halo penj laktar Hello. Machiegni penj laktar. Iwuoyo gi Goreti ka Migori. Machiegni Goreti. An gi nyathi magi goro. To tuo ni nochake ko dweche abich. Koro nodhi nyaka 4 years mowuoyo maber. So gisani wuoyo nodhi molali gimoro 5 years. Odong' noyiero wete nyaluongo mama baba. Koro penjo ni tuo ni nigi sign mar rieruok. To be nitie possibility no bro nyalo biro wuoyo kendo nikech otiyo mana gi yath osiptal Phenobab to gi carbamazepine. Koro mane napenjo daktari alafu chiemo to chama gimoro amora mwachame. Oje igni adi sani? Oje iga bor. Emomeno wacho ni spectrum autism spectrum disorder ni opogore kako mako nyithindo mopogore to koro openjo maber ni be nyathino biro chako wuoyo mana kako wacho no kendo wacho ni en nyathi mano chako ni wuoyo chon to koro chal ni koro sani oyiero weche adwa jiwi ni nyathino nyalo konyore ka oyudo gimiluongo ni early intervention koro tere kar occupation to mondo otimne gimiluongo ni speech therapy
Pinje maoko olowa matin nikech gini timonegi speech therapy, timonegi support nyaka gibed nyithindo ma gibed madongo kendo giwuoyo ma kendo gitim tije manyalo kelo negi konyruok kaka nyithindo moko. Koro kiki give up, tere occupational therapy, tere speech therapy, tere child development center mondo otimne mijingo kaka wuoyo, otimne mijingo kaka chiemo tamor ni iwacho ni nyathini to chamo gimoro amora mana kaka wacho ni en spectrum, omako nyithindo mopogore e kidenje mopogore. Koro nyathini pod biro wuoyo to mana ka okonye, kiki bed kode ot ni ling nikech en therapy madwaro consistency. Maka omi appointment mar hospital to kiki lew nikech samangi lew to nyathi dok chien to kitere hospital kata appointment to kendo hospital kanyo ber nikech parents okelo nyithindo to giromo gindo gi mine moko bende kata wuone moko ma going through the same thing. Koro ginyalo bedo gi support group, gijiwore. To sama gijiwore kamano iyudo ka idokot ka in gi teko, iyudo ka idokot ka in gi mijingo ni kare nyathina ni to kendo nyalo konyore. To kendo nowacho ni it is the role mar nyithindo mantiere ot kacha. Nyaka en nyathi moro igni 8 kata nyathi moro ma igni 3 ma igni 4 bende jiw gi mondo owuo kode, otug kode nikech sama otimo kamano bende gitego mondo olos weche manyalo bedo ni wuok e dhoge. Nyithindo go play a very important role ne nyathigi ma bende nitiere gi tuo mar obwongo modak kod gi ot achiel. Kata kamano en bende onyiso chir to gimok ang'eyo Dr. Phoebe ani bana kaka ni wacho ni opogore kuom nyithindo duto te. En mani paro to nego bed ni en achiel ni ji obed positive, ji ong'e ni nyithindo gi nyaka kony kendo nyaka wachung kodgi. Aneno ka wantiere kod simu machielo kapok wakawo simu ni to ne wantiere kacha kara mondo mi nyithindo bi obed independent e ndalo mabiro. Kapono ni janyuol onge, kapono ni osebedo maduong' ere kaka onyalo timo. Samoro janyuol ok nyalo afford therapy. Dr. Phoebe, kaka wanyalo konyo wach ni dala en nang'o? Erokamano, mano en ga paro maduong' kabisa ma jonyuol mang'eny ni godo ni to kiny bro chalo nade. Koro wacho ni nyaka ochakre gi e society, nyaka ochakre gi e family. Ka wamiyo nyathini support kendo wamiyo janyuol ne support, ka onyalo kata koponi pesa madwarore mondo odhi otim therapies go, kata ka dwarore mar insurance, kata ka supporting mana ting kata mana konye tero nyathino e therapy. Koro family, society, community giduto gi play a very important role mondo nyathini odong maber maonge gi akwede, maonge gi ajara, maonge gi discrimination. With support osenen mang'eny kendo iwacho ni early intervention ne nyithindo man gi autism. Early intervention konyogi kendo ka gibedo intervened early to kata mana mondo gidonje society, gidonje skunde moko ma nyithindo moko dhiye, gidonje kata mana boarding ma nyithindo moko nitie. Gitim tije moko ma joma dongo bende timo mondo talent ne cha obed identified. Because wacho ni nyithindo gin gi talent ma special. Moko ero goro, moko ero kwano, moko ero computer, moko ero puonjo. Koro mondo talent no ofweny nyalo mana fwenyore ka nitiere support e yot, e society, e community, e anyuola. Mondo wa accept ni nyathini onyuol mopogore to with support. Odwaro support mang'eny moloyo nyithindo moko to support no ema dhi konye mondo bed ng'ama otegno e ndalo makiny. Dr. Phoebe akwayo ni mondo mi yiena mondo mi aduoki chien matin. Ne wachako chenro kiwacho kacha ni thoth ne ogiera alode kachiel kod gik makamago. Wang'eyo ni alode nitiere kod vitamins kachiel kod minerals to mano kanyo konyo nyaka weche mag rego chiemo e ich. Adwa ni mondo mi wang'e ane kaka koro wanyalo incorporate alode kapono ni nikech samoro jonyuol duto ok nyal rego mondo mi yud vegetable juice. Inyalo tim nang'o mondo mi wamed alode e diet, wamed olembe e diet kapono ni ok giero kabisa. Erokamano. Jacqueline nowacho maber ni nyathine no ero mchele. Koro ka nitiere nyathi ma kamano to podi nyalo fortify mchele cha, nyalo lose gi minji. Inyalo lose gi carrot mong'ad mobedo grated kata mong'ad matindo tindo, inyalo riwo iye kanyo. Inyalo timo gimoro ni food fortification mo nyathini ohero alode. Kendo no wacho ni ka en nyathi mohero rangi achiel, kifwenyo no ohero rangi ma green, koro inyalo pakwane chiembe e colors ma green no. Koro ka en alot to tede maber obede colors mopogore to iloso ne e san no mondo ocham ka en gima ohero. Kendo bende wacho ni alode bende pod inyal bedo grated
inyal bedo blended mana kaka wawacho cha onyalo madho vegetable juice kata vegetable soup inyalo chamo mago koro kwa tiyo gi recipes mopogore opogore kaka keto carrots e chiemo tiyo gi alode mopogore nitiere alode mopogore nitiere green itugo godo green leafy vegetables nitiere other vegetables ka wanyalo tugo kodgi mondo nyathini oher chiemo goeko nikech ka ang' ochamo alot cha to ich ma blot cha bro dhi piny digestion da bro dhi piny to ka ang' waweyo chamo mchele kende to dhi yudo kwashako odhi yudo malnutrition odhi yudo vitamin and mineral deficiencies kendo wacho nyithindo makamagi ka nitiere supplements to watergi kaka sani wadhi May ma en Malezi Bora month May gima timore ni nyithindo ndengo negi vitamin A sama ndengne vitamin A cha vitamin no konyo mondo oger immunity konyo mondo eyesight obed maber sama timnegi deworming ogolo njoha manyalo kata bedo ni no chamo sama otugo jok manyalo yudo multivitamins bende kata omega 3 omega 6 kata mana nitiere moko mang'eny manyalo medo madili maber e chiemo kamano amor mokalo kendo aduoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo Dr. Phoebe kapok watieko chenro ni matindo tindo mokidwa ni wowil godo kotende kod rito nyithindo mantiere kod autism ahinya e weche mag chiemo makare erokamano nyathi ka nyathi biro bedo gi preference mopogore gima owak ne janyuol achiel ok ochuno nyaka bi wakni janyuol machielo koro ber ka ng'eyo nyathini kendo kitemo gik mopogore opogore to mogik ma dar wacho ni kiki pand nyathi kiki luor kele hospital odhi yudo kony speech therapy nitiere occupational therapy nitiere motor therapy nitiere to mogik nitiere feeding therapy nikech ka ng'oko bedo fed maber to chogo nyalo bedo mayom onyalo yudo deficiency onyalo yudo malnutrition manyalo hinye koro wuog gi nyathi oko mondo obi oyud kony e hospital mopogore opogore oyud gimiluongo ni occupational therapy to anyuola kik waket tenge jogo mantiere gi nyithindo man gi autism bende mantiere kod riwruoge ma kelo kanyakla jonyuol mantiere kod nyithindo mantiere kod chandruogi to ponono ni nitiere janyuol moro kocha moro kong'eyo ni gima kama nitiere onyalo yudo riwruogni nang'o riwruogo nitiere sana osiptende madongo meke referral kaka ng'eni Russia hospital nitiere kode sama idhi kacha to nurse nyalo connecti support kata mana riwruok machalo kamano ero to kata mana osiptende meke county sub county hospitals bende sani neno ka sirikal temo mondo bed gi occupational therapy kendo watemo wacho wajiwo ne sirikal wajiwo ne Ministry of Health ni mondo ka giyie nikech sani nyathi achiel kuom nyithindo 68 inyolo gi autistic features to gima kele malong'o bede pok ong'e koro mondo services go bed available mondo nyithindo gi oyud konyruok ka giyudo konyruok sani to ndalo mabiro ginyalo chung' kendgi kendo magikel kony ne riwruok mag oganda ponono ni wadwa ni wachwal twagni wagol e studio ka ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye Dr. Phoebe wantiere Upper Hill KMA Plaza 5th floor Upper Hill KMA Plaza 5th floor isetieko kodwa kanya kamano ber kamano erokamano ahinya wach maduong' ni kika ibed gi nyathi tipande ot oyo yud kaka inyalo riwori kod jonyuol moko mantiere kod nyithindo mantiere kod chandruok aina ni ipenjori ni nyalo yudo gi kanye siptande mana kaka Dr. Phoebe owacho cha kata wacho kacha ni en tiji kaka janyuol en tijwa kaka anyuola en tijwa kaka oganda mondo mi wa support jonyuol mantiere kod nyithindo machal kod kaachiel kod nyithindo gi mondo mi gibed kod ngima makare kago wang'ata neno ka thuolowa mar bede studio ka orumo akaw thuolo ni mondo aduok erokamano makende ne Dr. Phoebe kuom bire studio erokamano ang'e ni dich to ni biro ma wabedo kod twak erokamano ahinya ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano mathoth producer na Papecho Koth kamora mora ma intiere erokamano mathoth to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar kete manaka wawacho ga pile pile ni ngima en mwandu to in gima ichamo omiyo kichamo chuodho to dedi bro bedo chuodho koso kichamo chiemo ma okel madini to ibedo gi deficiencies kata mana tin ne madili mantiere idel in gima ichamo mane wach maduong' ma waweyo godo johera mar chenro ne pono nitiere kod penjo moro amora twagni pod wanyalo dhi godo nyime Facebook page en RamogiTV #page laktar Facebook page wa en page laktar an bende nyalo yudo kokalo Facebook page na en @Joseph #en page laktar penjo duto te wabocholo ne Dr. Phoebe kendo wabro yudo kaka wakonyore nyaka kwedo odiochieng' machielo oriti uru masani